Mago ohala ni sirikand kaunti ma Kisumu miyo jo ohala ndalo 7 mar neno ni ging'ado lesen mopuodhi ne duknigi mag timo ohala kaluwore kod kwan mamalo ma sani koro lesen ma bandia medore godo e dier jo ohala ma Kisumu. Kane olose kinde mane otimo apedha kendo golo oko ranyisi mag kuonde uso kata billboards mag uso ma ok opuodhi, maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga yango nitiere kata mana apisas moko mag kaunti modonjore mibadhi mar wach lesen ma bandia no. Kore to jakom board mar choko usuru ma Kisumu Philip Adundo to nolero ni sani kaunti wita tamalo 30 mar omenda kuom usuru monego gichoki nikech lesen moko puodhi. License being single business permit. Single business permits for media permits maybe loss of computers and cyber. Moko chikolo, moko kuni gipone kichuru kata sio alfabet tiketo lipade, moko kuni bibende fe. Kuna ya wachini wami ndala biri. Be offices number county revenue offices mondo the laws that license me with my bad. That we get to video the billboard como you estates to Popichudo be popular approval. Nobody will be the next 7 days. Looking in the billboard ninety at such a weather Popichudo in the lobby of billboards in terms of check money. Now the license kata ile signpost kata bid ban kata ndiko na kwa wall ni lende kwa information kwa jo pinjere ni kitiga no ki pesa gitiga gili ni simu ndo bit baka account la na so cashless mane mo kwa we ndo corruption ma nyalo be between our collectors we ngata to benadi